Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mokelo thuolo mondo wawuo e wachne. Adwa nasom e muma mar Isaya 11 e wang'e mawacho niya, bang'e nyakwar Jesse moro nowuogi mana ka bad yath maloth. Roho mar Ruoth Nyasaye nobi kuome. En roho makelo rieko gi ng'eyo kendo mang'ado ni ji rieko kendo miyo ji teko. Bende en roho mapuonjo ji luoro Nyasaye. Ok nong'ad bura mana nikech gima oneno, bende ok nochiw parone mana nikech gima owinjo, to nong'ad bura gi adiera ne joma odhier kendo nochwak joma muol kaka owinjore. Adwa nawuo e wach moro matin mar ng'ado bura ni jodhier koluwore gi roho mar Nyasaye mani kuome. Othega wachie muma ni nitie kiarop abiriyo to achiel iye maber kiaruok momiyo ng'ato nyalo wacho gima kamano. Rop abiriyo ma Muma wuoye kama somo Isaya 11 kikwano roho machiwo rieko, roho mang'ado ni ji rieko, kaka ikwanogi ka gidhi kamano ibiro yudo ni gin abiriyo. Gite gin mag Nyasaye. To adwa nawuo kodi e roho mo nobi kuom nyakwar Jesse no mang'ado bura kare ne jomodhier kendo ne jomocha. Ka wuoyo kamano to adwa nachak kodi mondo iwinji ni buch bura inyalo go diriyo. Nitie bura minyalo go ni ng'ato moro mogo e tie yien time tiluongo jodongo gi mine madongo mag gweng' mondo obi e tie yien kanyo idwa yal wuod ng'ato kata chi ng'ato kata nyathi ng'ato. Thothne gin buche migo amuor miyudo ka jodongo mokel ka ni mondo owuo mong'e adiera ni puodho to mar kwaru mbe manothoe moikie to nosemigi chang'a ma gimadho mag patila patila gibiro ka pien wang'gi osejowore ni ng'ado bura ni nyathi liel nyathi kich mane wuon gi otho weyo mano gikia kendo ka gisebiro ka lembgi tetni to wang'gi yuso giikore mar ng'ado bura marach to ema ka bura chakore ibiro yudo mine madongo gi ka chima chima kijana no to koneno mera dok chien e dok chien aoch wat yoro tek idiro weche mondo chunyi ochidi owe wachno bondo jaduong' mane osemiyogi pesano okaw puodho bura ilano othor time thurwa omiyo nyaka gima iluongo ni mari bi inya mayi midong' nono koket jodongo ilago ni ema ng'ado ni bura mosechiemo mamoko nosemi pesa matin ong'iewogo mogo kowo dala obiro kosechwo kwajo kodhi kama ji obetie tie yien-no ka gima chunye rach ochako bura ka gima ogoyo ng'ama nomiye pesa cha to kar ipimo go wi ji kosedhi mbele matin to loko oduogo kuom nyathini ogomo nind gi e lowo ee jodongo gi minena ng'adu bura kare ni jochan ni nyithind kiegi mondo liete kaka ineno ing'ado mar amuorno nikech isechiemo gimichamo no sum biro tieko nyithindi gi dalani te awachoni duong' odog ni simba ma dhood Juda nyakwar Jesse bura ilano moro be nyalo betie ma ji biro kanyachiel kata e parliament mata od bura ikel ajenda to ji wuoye to onge ng'ama iyale ka ji osewuoye to ji a mago be nitie bura be nitie Minyalo luongigo ka jaduong'ni ni kia ni nigo chiegi miyud ka ot opong' kanyo onge jakori. Dhakoni nosedhi mohango weche madongo oketie mbele wuon-gi gi min-gi. Ionge duol kidhi temo kijitetea to osesiemi gokwajo ni ling' ka kata nyargi ema ne rach kanyo ionge duol nikech burano onge jakori inyalo mayi dhako gi ng'ama nigi pesa to odhi adhiya to koket bura to bura ikado mana muor midong' misumba to adwa nawuo e bura minyalo go ataro ni ngimani jachien nawacho kinde moko ni ok en ng'ama rodhno gi gimoro to timo jochiende kaka ne giwuok e polo kuma Nyasaye nitie jochiendegi noa gi dimbruok kod chandruok mane gineno e polo ne ok omagi sama gisebiro e polo mar ariyo to ging'eyo kaka gipango tiyo gi ka gidwa biro goyi kata golo ich mane imako kosebudhono to nitie michimo kanyo mondo odhi otim mano. Iore in dhi adhiya kata to ich moting'o ma jadweche adekno emigwe gi tiendi to ai wuok odhi oyik oko e tok dala mano pangne moro bende opangi e bura kama gintie gi jatendgi miluongo ni Iblis, thuol machon ema cheya miting' to wacho niya, in to bed mana magolo mon kuom chwogi kata nyako ma nokendre maber ma ji oriwo arus moter dalagi kumokende ma ji opamo ni aa wang'ni onyango yudo dhako to jachiendni go bura to wacho ni nyakono ok dagi temo mise kendo mon adek to oa nyaka mar ang'wen ni be chal ka gima dhi mano bura mogo malong'o e piny ruodh mudho mondo ngimani kik bed maber in misomo to sombi onge gima konyogo jodalau oduogo ikuobogo chang' e dier dala e gweng' ji ochaki nying otamie nyaka luok jomodong' siemi e kor gweng' ni kamae kaka inyalo puonj nyathi to chalo ok daus dala napuonjo nyathi gimineno timino ok en accident opange piny ruodh mudho kinde moko adhi e piny nyakach tayudo dala moro Yuoyi adek motimo digri, moro timo mechanical engineering, moro timo medicine, moro timo pharmaceutical. Adek go chieng' graduation eka wigi wilore. Onge ber ma jodalano neno. Gino ok en accident, en bura mokwongo losi e piny ruodh mudho to giwacho ni dalano onge ng'ama dhi neno maber. Mago soma soma to neko mako to jochiendewa kanyo kochwado lwetgi okoni kaka jatendwa oseorowa wadhi makogi chieng' graduation eka wi nyathi wilore. Tawuoro Yesu ma kata ogo buchi ataro ni nyithindi ran kata go bura ne anyuola ni nyithindi ran ni ot mane ogerni no ibiro dak machuok titho tiwe odno kanyo ka ng'ama odakie onge kata burano nosego ni tich mitiyono ibiro tiyo miritaya to kikonyogo ng'ato tibende ok okonyi kata bura nosego ibiro dak gi midekre higni te ngimani mar sukari machal nadi mar alsa ogo bura moor jaote teruru kansa teruru alsa bura mogono kata nogo ni dalau kanyo higa ka higa nyaka ne sanduk ng'ama otho kodonjo moiki kata ogo bura gi chuny ruodh mudho ni nyako moa e kodhi mar remono onge madhi tedo. Adieri usetemo, usetemo mulando nyaka kaka unono e redio dwaro ni dichwo. Usetemo dhi kawayu dipok iyudo wuod wegi moro onge. Samoro ka uduogo upenjoru nyithi joka ng'ato ang'o motimowa. Awacho ni kawuono nitie bura mong'adi e piny ruodh mudho marach ni dalauno ong'adi ni dalau onge ng'ama dhi dok ka pache ler. Bura ong'adi ma jaj ma en Satan thuol machon Iblis okela jalno emogoyo amuri ni onge kata in Nairobi kata in Mombasa kata in Kisumo kata in Homa Bay kata in Bondo ibiro dak kuno nitiyo to onge ber onge buro ng'adi tawuoro loya mar polo manorwakne ogudu mar lo e got Sinai e got Kalvari odhiambo korwako ogudu mar kudho odonje bura chonye joma yalo bura ma gin lawyers advocate rwako lewni marotenge gi marachar to Yesu Isaya nene kobiro oa e kot oa ng'ado bura ne joma oketnigi gi buch mahicha ka lepi otimo remo jaj ma nyakwar Jesse oyalo bura ka jowasike onyone tiende marembgi okire lepe. Yesu en e jaj mang'ado bura kare ma kane oseng'adi ni biro tho to Yesu kodonjo e burano jodongo ringo, mine madongo ringo, jochiende ringo, ondiki ni giringo nyaka yore abiriyo ka gin confused. Pako misinga mar lweny, pako jabura maono, pako jal mako kuombo mosomo chik nosome ni dhako manoting' kidi Johana 8 kotimgo idwa negi mon kod chwo wuok dwa nego ong'adne buch amwor kiwacho ni ne en gi ng'ato to ng'ano dak dokel buch amwor idwa nege oseneno maram oseneno tho e wang'e gidhire ka gikia Ni gitere ni jang'ad bura makare. Sama nochopo ir Yesu, ochielo lotho okew jo-Yahudi. Nyalo mar joma owar, geno mar joma ni kuome, nong'ado bura, okulo wiye piny, to ndiko chik. Joko wacho chik Musa modonjonego ni dhako ilani moyud rando inego. To Yesu thuon kidi mane jogedo dagi, nyakwar Jesse nong'iyo lowo okoni mano to usomo abe andiko mara nondiko piny. Roho ng'isa niya, her wadu kaka iheri iwuon. Ema nondiko. Joma noting'o kite ka donge ing'eyo gibe ne gisetero, ne gisechodo. Sama ne Yesu owacho ni ng'ama pok otimo ma okaw kidi oba kuome, kite nolwar piny kawuok e lwet jogo. Chieng'ono eka Yesu nofwenyo kara magi bende ne mana joricho machal gi nyakoni. Ajabu nong'ado bura kare. Kata sani e gima dhi mbele e odino, ran mineno donjo e odino, chuny dichwo mosea kuomi, ichalo ng'ama sare. Yesu ja Nazareth, awinjo tekone osedonjo e odi kanyo, odwa ng'ado bura kare, kata ji ok dwari. Ajabu e jabura maono, obiro ng'ado bura. Tho moseneno no, ajabu dwa kelo ngima. Tuo moseneno no, odwa ng'ado buch ngima. Gima ne jaj mar jachien ondiko Jokolosai 2 matindo 14 wacho niya, norucho gik ma nodonjo dwago e kot mar Satan, norucho tho mar nyithindo matindo, norucho tuoche mag oji machalo ndulume, norucho tamruok dhi tedo, isedwaro to tamore, norucho tamruok kendo, norucho dala ma kong'o rano, norucho ng'ama onge tich, onge tijno, norucho gik mane jachien odonjogo, norucho te. Apako Yesu thuon, apako ja Nazareth. Ajabu noyalo bura maber, oyalo bura dalau, onyalo yalo bura no kawuono maler mok chak dogie. Bura ma Yesu oyalo onge apil, bura ma Yesu oyalo onge apil, en ok tere e Supreme. Yesu no en e Supreme, onge ng'ama kale koyalo bura maber. To kata dalau ne ni piny, to dalau biro malo chieng' mane oyalo bura korgi Lazaro mar tho momako wuoyi achiel mane dhi dong' gi lowo gi mwandugi e dala kar Bethania. To Yesu odonjo oketo jachien gi bura mapek kar sa 7. Okoni kawuono an ema dhi ng'ade. Jaj maduong' nooda mondo ogol kite e liend Lazaro. Odwa ng'ado bura gi tho. Ne girade ring chieng'ono e piny Bethania ka ng'uti opong' gi ng'wono, ka ng'uti opong' gadiera. Yesu ka ng'ado bura okia dewo wang' ng'ato. Lazaro noluongo alela ka ji winjo ma Lazaro chier mowuok e bur ma ji oneno. Buche tho mane oseneno korgi Lazaro nong'adne bura ma bura oloyo tho, ma tho oweyo Lazaro mowuok ka ngima mochiedho kadhi. Ere bura manyalo tamo Yesu ja Nazareth? Ere bura manyalo tamo Yesu? Ere bura motami? Isetemo to tami osiepna. Ong'adni bura marach. Samoro ikendo to mondi ni tho. Kikend ma to tho. Bura rach. Ong'adni mani gima timre kanyo. Adwa luongo Yesu kuon ngima. Ka ng'ato luonge, buche mag tho onge. Petro ka Jona kane lupe nam, chuny misuwa kod kwamo gi lewo omako Petro ka Jona e dho nam. Otero gogo to ywayo to gima oyudo onge. Biro gokela goluk onge gimoneno. Otero ma piny oru chuny marach chuny suwo momako nyaka joma dwaro e piny Nairobi ka tich otamore ong'ad bura ibiro tiyo matek tiya gi lweti kata imak musara kala kala osekalo didi sama idhi make to pachi ler wang'ni kayude ang'iewo tv ang'iewo mitoka ang'iewo lowo anyuomo dhako to sama osedonjo jachien ng'ado bura koni ma ok otigo wadwa nang'e lwete tuo ema donjo dala tuo ema donjo odi in ema iriembi e tich ma gik mane ipango onge te taseyudo nitie loya advocate maduong' jal ma dendi otimo remo aluonge ni Yesu jalok dhoch jal manyalo nie lwete to teko mawuok e dhoge ok wuog nikech oneno wach mawuok e wang'e ok wuog nikech oneno en achiel nyoro kawuono nyaka chieng' en e geno ma ng'ama omake ok ywag ang'e en e nyalo Yesu ja Nazareth en e nyalo kawuono kata odi midake obanjri odong' ka boksi winji ni mane kaka ong'adni bura idar idhi pange shopping center ionge geno ilal owacho ni kawuono bura oseng'adi gi Yesu ja Nazareth idok dala idhi yudo ot kawuono dwaro ng'ama oloso chir mawacho nabiro dhi buro ng'adi nadok dala wa we ng'iyo gima ji wacho ka ng'ato penji to wachni ni buro oseng'adi nadok gedo dala wa ong'ad kod Yesu kil maloka ong'ad kod Yesu advocate maduong' oseng'ado bura oseng'ado ong'ado bura ajabu kong'ado ni bura kata lopi okawo ibiro duoki joma atigo onego jomomayi onego onego awacho ni nonego Anania gi Safira motho dhi e lowo Jamaati onego jamaji nyaka mond liete onego kare ok dhi maber awacho ni to mae momiyo ayalo Yesu chieng' jamondo okew jo-Yahudi jal ma duonde lach komor matek to wuok aora Yesu no koluonge onge gima nyalo tang' odonje dala dhako moro kama iluongo ni Kain oyudo ka wuoyi osetho mane nigi geno oh, geno rumo to Yesu jang'ad bura nyakwar Jesse oromo gi maiti kidhi ikie e limbo okoni onge we uluor tho an ge ring kawuono an mayale an ye jaj to an ye advocate oting'o weche ariyo en ye jang'ad bura to en be moyalo bura jachieno no mar tho mar kijana achiel manowe gi min-gi ka wuon-gi otho to owe gi nyithi ji ariyo en gi min-gi kende mane min-gi nigi geno jachiendni ogo bura to koni wuode ni madhi chamo gi keni mane opuonjo madalo dong' gunda mane omiyo lowo usi mane miyo account mar bank orumo mae mwadwa kawo buro ng'adi ni wuoyi ne madhi tapako Yesu ja Nazareth orado kodgi e lela e yo kama odiechieng' tir kochim kaburini e piny jomotho to Yesu owacho ni winjuru o hiko bare Joma nondiko nyinggi ni dhi timo neno, neno nobarre. Joma nodhi gi pilipili michamogo ring'o mar kamser nodhi gi pilipili e koti mok otiyo kaka nonego ti nikech dhiang' ok oyang'. Ng'ama nonego iki osechier pame chokruok pako Yesu bi gi duong' wero haleluya chokruog jomaler chieng'ono kar liel nolokre kar injili kiyalo thuon moloyo tho e lela apako ja Nazareth. Adwa ni rie badi kochimo TV no tir. Awinjo ka muya mar polo opong' athich mondo awuoye kodi. Lamni Nyasaye gokinyi sani. Yaka kod ng'uono osiepna. Yaye gi ng'uono maduong'. Adwa nalamni Nyasaye. Nyasaye maduong'. Ochiero lotho okew jo-Yahudi. Hey, in e simba mar dhood Juda. Nyakwar Jesse hie. Ondiki niya, ijang'ad bura kare. Mama motimo tibino, ng'adne bura kare. Joma yaki gi joma yati, ong'ado ne buch amwor. Onindo gi pi wang'e ka ywak, ochiew gi pi wang'e ka ywak. Odiechieng' oywak te, Nyasaye rie badi kuome. Ing'adne bura kare, kata ima ipuodho. Ing'adne bura kare, kata idonjone gimokia. Ing'adne bura kare, kata imayo nyithinde tirano. Ing'adne bura kare. Nyako madwaro kend, osedwaro higni mang'eny moromogo, gin mok dwa kende. Ng'adne bura kare. Dichwo madwaro tichno, ma tich osetiyo to ok one ng'adne bura kare ng'ama tiyo to pesa otamre bet e lwete ng'adne bura kare dalano moram ni nyaka dhi piny nyasaye ng'adne bura kare kiting'e malo nikech in ijang'ad bura kare ni jomodhier apako nyasaye maduong' parna chiega Maselena piyo maroche kanie piny Kabiria iparna JMC ma wuod ja, ma, ma, ma jakanyamwa ma jatich Nyasaye kanie piny Ng'ando parna Amos ma wuod Odera kanie piny Kabiria parna dichuogno gi ode te Nyasaye apako misiga mar lweny pak, pa, konyna Samuel, Samson ma wuod Miruka kanie piny Kibira konyna jatich Nyasaye Odero Nyasaye kanie piny Kibira konyna mama Nyasembo Nyasembo Wera kayalo wach Nyasaye Kibira to moloyo iparna mama wa monyuola Elido Owino Nyalang'o kanie piny Rambugu kanyo parna go oh, iparna jo the finish work at Calvary kanisa no e Kenya mangima iparna go parna jochante parna jomisando gi jomithiro Nyasaye kitimo kamano duong' nodogni e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Ang'eyo ni ng'ato nyalo dwaro mondo ogochna kata mondo ong'e kuma antie obi walem kata ka en gi wach moro modwa ni mondo wapim kode simo mondo alam ne Nyasaye. Aseneno joma ogochona mang'eny malamo nigi to dwokona ripot ni Nyasaye otimo negi. Koro ka in kanyo in gi chandruok, kik iling' gi chandruok, to wach mayalo ni nyalo konyi. Nyinga gin Samuel Maroche ma wuod Ogola. Samuel Maroche ma wuod Ogola. Aja Sembo Kanyakala. Lakini gi sani tayalo wach Nyasaye Nairobi ka kama iluongo ni Olympic Kibera. Olympic. Nyalo gochona namba ni mondo iyuda wawuo mang'eny. 07 400 87 57 5. Anwoyo 07 400 87 57 5. Kigo namba go tiyuda. Abiro miyi direction nyaka kama kanisa nitie. Nyasaye madigwedhu. Shalom, shalom, shalom. Kang'iyo ngimana taneno Yesu. Kang'iyo ngimana itime maber.